Akach. Boniface Akach en jaked ne ratiro mar oganda. Oimore Boniface ka intiere kaunti ma Kisumu otieno ma kawuono iriyo nade. To kaka Gen Z untiere kod chenro mane nyaka sani. Ahinya ahinya to bang' romo mane jatend piny Kenya obedo godo kod rowere mag Gen Z e mbui mar X. Boniface. Erokamano ahinya oimre uru ne jowinjo te mar TV Ramogi. Wan kaka Kisumo wabe wan gi chenro marwa mowasapango makiny kaka odichieng mar sabasaba ang' warom sports ground ma Kisumu. Wan warwako law marachar kendo wadwaro ni ng'ato ka ng'ato oting' msuma. Wadhi bet gi festival miluongo ni Sabasaba Festival ma wabro bet kwachung' kanyakla gi jok mosabet kolalo ngimagi kwatimo gimiluongo ni memorial margi. Wadwaro ni wapara ne rowere ma osabet kinego samora mora ma ji osawuok oko sama ging'anyo. Ing'e ni samora mora ma inego ga ji e ng'anyo tiyudo ni ng'eny gi gin ga rowere. Omiyo nyaka wawuog oko wan kaka generation wadwa chung' kodgi. Mar ariyo waneno ka president pod tugo kodwa kendo waneno ka pod obedo defensive kar chimo wach tir mwakelogi en pod oketo ni odwaro no olos spaces moromogo kodwa to wan wasanyise demands wa. Waneno ka osachako manyo jomoko e iwa, owuondo gi pesa, owuondo gi wach, owuondo gi promises moko, kagima jogo leaders wa. Omiyo wadwa nyiso gi ni kata jok moromogogo mago ok leaders wa, wan waonge leaders. Kata an mabiro ni, okabiro kaka leader mar Gen Z, but abira kaka achiel kuom rowere ma waamua ni dwa participate e conversation ni. Waneno ka pod oketho chik. Kendo ineno ka sani odhi kinyume gi chik, ochako loso committees moko, magen kendo dwa chako tiyo gi pesa, to wan wacho ni sirikal ketho pesa. Waneno kochako chiwo appointments, waneno ka koro oloso gik moko, makata constitution ma Kenya okoyiego. Omiyo wawacho ni demands wa gin clear. Wadwaro ni sirikal ma Kenya olu chik. Kendo wadwaro ni sirikal ma Kenya opuonjre winjo gik ma dhano wacho, especially mwananchi ma kawaida. Crisis ma wan go e Kenya kae en crisis mar leadership. Ni politicians kosa yier magisadonjo nyaka e od bunge. Koro gik ma japiny wacho ok giwinji. Emomiyo wawuok oko kaka rowere, wadwa nyiso gi ni people power emonego bed ni giwinjo. To kok ginyal winjo wa nkech opportunity mwamiyo gino is just delegated. To wan kaka jopiny wabro kao rule no, wabro kao responsibility no, to wabro make sure ni gik moko timre. Keto a commissioners mag IEBC is not a political question. Okwanyal wene ne jo siasa kende matimo. Omiyo wan kaka rowere wabiro, wadwa make sure ni IEBC commissioners go obed appointed. Kendo gibed appointed in a free and fair manner, magidhi make sure ni elections midhi tim Kenya ok chak kel remo, ok chak kel mibadhi, kata kelo pogruok mwasabet kwa neno. Jukumu ma wan go kaka rowere matindo wacho ni ya wan gi gimilongo ni historical moment. Kila generation niga gi nafas mar kelo lokruok e piny. To wan kaka mwawuok sani ni mwaluongre ni the Gen Z revolution. Wabe wawuok ma wadwa kedo mondo wa make sure ni kata samang wawe to waweyo kwa sachoro Kenya mbele. Okwado winjo ni police pod tamoji ng'anyo. Ni kata court osawacho ni police kik ti gi nguvu mang'eny, ochiwo chik, to pod ntiere ng'ato ma pod ketha chik ni. To ketho chik ni e gima osakelo ne jo Kenya shida. Kitemo paro ndalo machon, court no wacho ni mondo oyaw server. Mano nen court of appeal. Mano is the highest court of this land. To ng'at moro notamre. To mano miyo ng'ato kaka Baby Pendo otho. Omiyo wadwa kaka rowere, wadwa make sure ni leaders mantiere e Kenya sani nyalo listen to the people, kendo ginyalo tiyo kaluwore gi chik kaka dwarre milongo ni constitutionalism. Mane gin wawuok oko. Waneno ka Ruto kendo sani chakwacho ni scrap budgets mag offices. To offices go pod ntie. Kwani offices go dhi operate nade to budget gionge. Jogo donge nyaka chul mshahara. En teko mane mamiye nguvu mar keto office gi golo. Mago te gin gik maketho chik, to wanyiso Ruto ni it is time mondo winjwa as the people. Demands wa are very clear. To kendo ki ang'eni usatimo analysis mang'eny kata une TV kasa neno pile go kinyi ka uloso about demands wa. Owere gi weche mang'eny, owinjwa kaka rowere, kok kamano to obro deal gi crisis maduong'. The unemployment rate sani inyowa ahinya kaka rowere. Corruption
inyowa ahinya. Land grabbing, waonge kata lo. Ji hinyre ma wasabedo young fathers, to samoro yudo kwa dok ot kata maonge chiemo. Kuodo wiwa kata kaka wuone. Iyudo ni nthiwa odak mana gi strungi. Iyudo ni Kenya kae king'iyo Turkana, ntiere joma pod tho nkech kech. Ni ng'ato nyalo dhi osuptal to okoso pesa. To koro ok nyal thiedhe ma ng'ato tho maonge gima timre. Ni ka polis omaki, to ina e lwete, mako amua ni ondiko ni makosa mora mora, kokimiye asoya moro, to timo kako dwaro. Sani Kisumu polise gin very rich. Kidhie police station, tiwe ni idonje showroom. Kila police nigi gari. To king'iyo gik ma polise timo, onge nkech rate of insecurity ni malo ahinya. Omiyo ka ok nyal winj wach jopiny, mondo watem konyo Kenya, especially gik ma kethregi. To then wan kaka Rowere, pod wabro dhi mbele gi kedo, to wachako mana sani. Ok ni wadhi tieke, wabro dhi mbele, mwabro duoko conversation no nyaka e counties ka. Watem ng'iyo ni to politicians gi, ube e piny koni, to ere kaka utiyo gi pes raia. En wach malit ahinya ni wan oko wakedo, to wawinjo ni ero. Leadership masiaya ochako dhi Mombasa nkech ni kune mantie pi chumbi. Kwani gimana gidhi manyo magidwa timo kono ok ginyal timo kamora mora. Gima lit nwa ni sirikal, especially kobedo led gi jok mwasa yiero gi, gin gi ketha pesa. To ka pesa osarumo, to wane magiduogo nwa, to gimedo nwa tax, to tax no, kendo ema iyudo ni kosa medne jo biashara, to jo biashara no chak medo nwa kendo wan mana kaka raia. Mage weche ma wadwaro ni Kang'adi matin Boniface, ka utudore kod twak mane Rowere mag Gen Z obedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto mbui mar X nyoro. Okwongo mondi apenji, in bende ne idonje twak makamano nyoro kose oyo? Ni donje? Ni donje twak mar X nyoro? Nwatemo kabisa, kende yudo ni twak no, mago na gina gik mobedo stage managed. Ng'eny jok mana ni kanyo, gina jok matiyo gi, kendo kwa ng'iyo gi, gina jok matiyo gi most of the leaders magin sympathetic to presidency mar Ruto. To kalure kod gigo, Kang'adi matin kendo, bende nitiere gigo mane jatend piny Kenya wacho, bende paro ni koketgi e tim adiera, to un kaka Gen Z unyalo dok chien bu wach ni koro we wamiya ne sirikal thuolo, mar mondo mi wane ka gibiro keto mae tim mondi. Kok gikete tim, eka koro udogo koda manyo dwaro, mar mondo mi giketgi e tim mar adiera. Bunyalo miyo sirikal thuolo, mar mondo mi gik mane jatend piny Kenya William Ruto wacho nyoro, uneki ketogi e tim mondi, eka koko ketgi e tim, kendo ka okang' machielo. Kendo king'iyo demands wa mwagolo manyien, iyudo ni ntiere kuonde mwamiyo sirikal thuolo, kaka IBC wawacho ni within the next 2 weeks, wadwaro ni gino obed formed. Kendo iyudo ni debt tema Kenya, gowi tema wan go kaka jo Kenya, wadwaro ni endalo 30, wadwa ng'eyo ni gowi gi te gin mage, to wasabet kwa chulo gi nade, to kendo gin pesadi. To ing'e ni wane mwaset agenda, demands wa gin clear. Okwadwaro ni president emanyiso wa gik mwawachi kata kaka watim. Gini wawacho ni en people power. President nyaka puonjre winjo wa kaka jo Kenya. To wan wasakelo demands wa, gine table. To kendo gin very clear, maonge ng'ata mapoko winjo. President onego winjgi mondo tim. Ok ni ebe kendo chako miyo wa demands ge mopogre, machako kelo confuse, mamiyo kata koro ji ok focus on the main goal. To main goal wa en ni wadwaro ni reset Kenya, makata kwa bro wene nthiwa, twaweyo Kenya manyalo konyo jite. Iwacho kanyo makare nya kendo no ka thuolo marwa dhi karumo. Wach ni mogik ka watieko twak marwa Boniface Ogutu. Daer wacho ni joluo nyaka wang'e ng'anyo maonge tulo. Waneno kakoro sani ng'anyo kwa temo express ourselves, to lokre tulo mang'eny, to jokuoge donjo, jonjore, kwalo gik moko, ketho gik ji, to manyo sainyo ahinya kaka community. Omiyo sani nyaka wapuonjre wate ni ntiere gimiluongo ni ng'anyo mamuol ma onego watim. Mar ariyo, daer nyiso Gen Z te ni gini ok en tugo kendo ok en tich mayot. Wamedura meda mako kama nwa mako cha, kendo aneno ka weche dhi bedo maber mbele ka. Kik ng'ato wuondwa kata gi pesa kata gi tam mora, wabed clear gi demands wa, mondo wakel fight no. Kang' wasatieko gi national level, to waduoge local level kae. Mondo wachak ng'iyo ni to counties wa gi tema Luo Nyanza, obed ma Siaya, obed Homa Bay, obed county mora e Kenya ka, ni to tiyo nade gi pesa jopiny, to be wanyalo make sure ni kuonde mora mantie wastage iloso, to kamora mantie corruption bedo dealt with strongly kaluwore gi kaka chik wacho. Mane en kwayo na, daer nyiso jopiny,
Kwa miyo holiday ok tiende ni udhi ot ubed piny ung'iyo wa e simu kata e WhatsApp kagima wan jonekni. Wamiyo holiday no mondo ubed gi patriotic duty. Tende ni ube nyaka uwuog oko ukonywa e dhawni. Inyowa kaka rowere matindo nikech jomoko beta beta ot to ng'iyowa. Ube wuoguru oko wariwre kanyakla waloso Kenya. Ok ne wan but ne nyithiwa. Erokamano ahinya Boniface Akach kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi lernwa kaka Gen Z opango chenro margi ahinya to juma mabiro kata juma manyien kalone nyaka sani wacho kanyo ni un kaka Gen Z ok ubi dok chien. To erokamano ahinya kalone kaunti ma Kisumu usebedo kuwuok oko e yorno mamuolo kendo nego bed ni umedo mana timo kamano kuwuok oko mar ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge tulo kendo onge ketho mwandu mora mora. Nyakora Ramogi Ajwang' adwa ni watie kod Boniface Akach gi kanyo mano ne Boniface Akach jaked ne ratiro mar oganda makoro osewacho ni gin kaka Gen Z e kaunti ma Kisumu odiochieng' makiny